Take me a session machielo mar go siasa. Nikitoro kete siasa. Paro mitiere go en mane. Iwinjo Sharon, that you give a very simple example. But kwongi wacha ni gini en pila kata ok en pila governance mani wuonda chana. Listen. Kain gio digi nyithindi. To idwa mondo mi gibedi ngima ber. Ibro wacho mokwongo odwa mondo abedi gi education nyaka watimango nyaka bed a priority. Nyalo luonge pila, nyalo luonge whatever you want to call it. To mondo mi nyathino dhi e school nitie infrastructure nyaka iketi mondo mi mano timre. All right? The document is very clear on what the pillars are. To mondo mi identify those pillars, you need the anchoring, enabling environment for that to happen. Enabling, number one, integrity and value-based society, fostering the values of honesty, compassion, and well-being for all. A reformed public service will steer the transformation with the private sector, and non-state actors will play a role in mobilizing the society towards these values. All right? You are setting the environment mondo mi ichop kama idwa chope. To kendo number two, ong'iyo chien. To last time, ang'o momiyo ne ok wadhi maber? Nikech ing'en mondo mi ing'iyo chien nang'o mondo mi kik repeat mistakes mane timo chien kanyo. Owacho ni governance and fiscal sustainability challenges, one of the challenges momiyo ne wachanore chien kanyo. Mondo mi wach gigo, ok apani nyalo wacho gigo kok believe ni gigo gik mabeyo mondo be ni timo. Adwa duogo korka politics mowacho wasebedo ka wacho ni ing'e ni mondo mi wabed gi this conversation, Sharon. Actually, this is a political document. It is. In fact, anto kendo time otime ni berna. Nikeche, da gomb, kech weakness achiel, the biggest risk in African governments, bedo godo, kagi implement their plans. And every regime obiro, to dwa mondo outdo the other one, giketho gik mano setimore chon. Ndalo moko natiyo e piny moro miluongo ni Malawi. Ne en one